gi dhogi mar omenda ma kaunti osebedo ka chulo no. Governor osebedo ka wacho seche mo governors mopogore opogore kata kwa tiyo gi mar Migori ni omenda mabiro gichulo godo mana osara kende, to ma bende osethiro weche mag timo dongruok ne oganda kata timo chenro mopogore opogore mag dongruok. Chien ka enche giwacho ni senators seche moko chung to sewo gi, lakini ok oywa omenda no mowinjore gi kinde mowinjore. Mit ka pending bills gi bende bedo achiel kuom gik mamiyo koro dongruok ok gitim makare ma ginyalo tenore. Ing'eni ineno osiepna ma kisomo ka ondik nang'o? Office of the Controller of Budget. Ondike ne ng'a? Ondike ne Senator. Senator Eddie Oketch. Donge an ok ahero propaganda. Katang'o ni list mantie ka indigi ekite. Magi barupe moa kuom Control of Budget. Control of Budget e ng'ama gavana marwa ndiko ne barua mondo mi otim ang'owa, omiye pesa. Iwinjo pesa mwasekelo. King'iyo kaka Migori County. Iro ka nyicho wadhi romo gi gavana marwa wacho ni en pending bills ma en go te nyaka sani en 1.7 mano to wawinjore wach. Tido ka iga ma gavana marwa otiye 2023 2024 kuom ranyisi Migori County. Iga no ma gavana obede gi pending bill according to en gi report gi jogene mar billion 1.3. Manyiso ni kigo kwano chakre iga mane devolution chakore nyaka gana 22 pending bills gi en 400 million. Iwinjo shida mantie kanyo. Manyiso ni shida ok en pesa mabiro. Shida en budget ma okoambatana gima dhi mbele. Manyiso ni MCS wa ninde tich. Nyaka beni MCS wa komi budget ni mondo kelne gi e assembly mana pacha okawacho ni ng'ato nyisa kata nango matimore kichamba bede assembly ago kwano ne gima somo. Nyiso ni ko kelne MCS magwa budget to ikalo budget ma malo moloyo gima pesa magidhi yudo kwa maging'eni gidhi yudo mar adier. Mano namba 1. Namba 2, kido ka pending bill omedore e higa achiel no kende 1.2 billion 1.3 billion. To nyiso mar 2 ni nyaka bedni cabinet meetings jok bede piny. Nyaka bedni mano governor ema beda ne piny lit mang'owa ng'ado bura ni mae gi madhi manaka kuro onge cabinet meeting mora ma ji biro ni yawa ang'o mon gi pesa ni to pending bill kama endi onge kama. Hizo ni onge planning madhi mbele counties machalo koda mago. Mano shida maduong'. To shida maduong' mogik masamoro nyabedo ni governor ni elwete kata jogenego kuma timo weche mag omenda e county accounting offices mage e okoche kata mane gi mibadhi. Iyudo ka governor ma Migori nyisowa ni a pending bill 1.3 billion magi report ma en mowacho momiyowa officers mage momiyowa ni owacho ni e higa achiel mokalo nyaka koro wantie dwe mar 2 ni endi osechulo 1.1 billion ma 1.1 mondo mi chul gowi mag jogo eko ma en gi gopegi nyaka indik ne jomina na nyisigi Control of Budget. Ok nya chulo gowi e ofukoni. Nyaka indik ne Control of Budget minyise ni angi gowi makama adwa chulo invoice mare commercial account mare madhi chulo kiseyie na timo mikawo invoice no chalo kama. Koro ka governor owacho na kaka senator ni akawo 1.1 billion achulo higa mokalo ni. Tadhi e COB record tapenjo gi ni yawa gopete mag Migori County ma governor osekwawo en pesa di. To onyisa ni en 357 million 357 kod abiriyo. Mati nyaka sera penjo koro million modong wiye madhi 800 gi ichulo gi nade? Ichulo gi koa e ofukoni kose to penjo governors ara mondo governors chak ng'iyo kawuono ma Migori kwa chak Migori governors ma Nyanza to governors ma Kenya tema winjo nikech wan oversight Kenya mangima. Senators ok donre ko dwa komi. Ng'ato kaka Eddie Mukratego kochung' ni dwaro kom mar governor. En gima piny bo winjo. Obo chalo kaka kolino gima timore Addis Ababa ma jakom ni. En gima piny te bro winjo. Samo penjo gigi eki ok wapenji nikech wan gi personal vendetta kodi. Wapenji mondo watim prudent use of resources. Kijabedo kana niko kikia to officers magi nyalo keto ma mwandu kethore. Kata mi kum ranyisi. King'iyo reports man go kagi. Mag report na mag report mag governor omiya mage
to COB omiya mage to Auditor General bo omiya ma tang'iyo gi kaka gichal gi te. Gavana ma Migori nyiso ka nyicha wadhi Migori ni osechulo achiel kuom pesa mochulo go eko e higa mokalo en 184 million. 184 million ni endi kano otimo request mag gite tiro no kwa ni dhi chul jogope 161. To kimiwa report moa COB to gi moa IFMIS to 154 million no ochule te ne ji 41. Matini kwan jomoko